Kamoro mora mintiere nyakwara mgejwanga machiegni chenro mar pok opogore mabende biro ni e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 3 nyaka saa 4 mar okinyi. Chenro mabende tayo kod Ana Sharon Ng'ao. Okinyi ma kawuono wantiere e gwenge mag Ngong'o. Pok mabende odaro rango en pok mar loso sabun. Antiere gi achiel kuom nyiluo mabende dwach ni wigi otimo jere. Entiere gi pok mopogore opogore mabende entiere godo. Loso sabun, ochuecho, bende nonyisa karamna motelo ni bende oloso nyaka kek. En mana ni pok mabende odaro rango kiny makawuono en mar loso sabunde. Machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro ni. Machiegni mana kinyalo nyisa nyakwara mgejwanga nyingi to inyakure. Iluonga ni Apeles, atedo Kiambu. Koro nyinga moren e Kireru to anyagim. Apeles mna kwa chako mar mondo mi wangi matut. Apeles Adhiambo en nga. Apeles en ngama hero loso gik moko. To nachako loso sabun time moro ma nokanyal afford gini products manatiyogo. Koro wanga no kethre adwa mondo achal maber lakini aonge pesa ma maintain go skin na. Koro emomiyo achako timo research ne sabunde manyalo tiyo e wanga, manyalo loso wanga nikech nangi dead skin, nangi pimples, nangi uneven skin tone, nangi chandruok mang'eny. So nachako research to naneno niya shea butter ber, coconut oil ber, castor oil be ber. Koro atima research to nayudo niya kikiko gigo te inyalo bet gi base maber ma sabun. Koro ang'ano pesa ayudo badhi adwaro ng'at ma uso gine shea butter, adwaro coconut oil, adwaro gigo te, ingredients go te. Abete ot apuonjra loso sabun. Koro mokwongo no ateme to nober. Lakini nadwaro mond sabunda nago obed gi more value, more benefit. Eka chako adok kendo research ayudo ni activated charcoal minyalo medo neem, inyalo medo bentonite clay mondo solve different problems e skins. Kaka isebedo kiloso sabun, manyisa ni onge tiegruok moro amora mabende ni yude kinde mane chako loso sabun. Onge training mana yudo. Apuonja trial and error yot. Apeles kaluwore ni wantiere higa mar 2023. Chakre ni chak pok mar loso sabun. Nyaka sani ni higni adi? Higni 5. E kinde thuolo mar higni 5 mosekalo, akeni wuoth mari mar loso sabun osebedo nade? Wuoth mar loso sabude be osebet matek. Nikech samna chako no 5 years ago, ingredients ni they were not easy to find. Sani they're easy to find. Kaisto that time ni yudo ni ng'ato nyalo bet gi shea butter lakini oken shea butter midwaro nikech shea butter en gi different types. Te Ugandan shea butter to ntie West African shea butter. To kitiyo gi gige sabun gikelo different results. Koro nyaki bed ni itimo trial and error to ntie pesa be manaonge go sano ma atiyogo. To jidwada no result lakini result be biro mos. Koro nentie mano, nentie ingredients, nentie market, nikech be iloso sabun e ot. Nentie issue mar trust no. Ere kaka nyalo loso na sabun maber ok biwango wanga. How? So nentie trust. It wasn't easy mon ngato trust ni iloso ne sabun. Mani choko loso sabun, lakini ni chako kaluwore gi okang' mar dwaro loso wangi kaka diwacho ni wangi no kethre ne antiere gi pimples. Koso ni chake kaluwore gi ohala. Pesa mabende ni dwaro yudo kaluwore gi loso sabunde. Nachako loso sabun mondo los wanga. Kaisno nosechako loso wanga ji ochako penja itiyo gang'o. Eka nyiso gi analoso sabun e ot, anyalo mi. Koro mokwongo naloso sabun lakini ok aus. Amiyo ji as free samples.
mon kao mon gitem. So eventually gichako gibet customers na mos. Okiny makawuono kanwa limo achiel kuom kar tiegruok ka wayude kitiego joma mine e loso sabun. Nochopo nade ma nyaka sani sichako timo nyaka tiegruok ka bende tiego ji mopogore? Naneno ni atim training nikech yudo training maloso sabun tek ok yot. To nadwaro mond gima ng'eyo ni anyis mine moko kaka ginyalo konyre gibe. Ok ber ka beta gi skill ni kenda. Ka puonjo gi loso sabun, koro atimango an gi joma ng'eny mong'eyo loso sabun maber. Koro ka ochopo seche ma ng'ato dwaro gini wach kata bulk order, ang'eyo kuma bodhie, ang'eyo ng'at maboluongo nikech ase traine loso sabun. Chutho ng'ato katimo ohala nyaka bede gi target market. Akini mari jomage migeto gi sabun mabende sibedo kiloso. Target market mara in mainly wawach ni ladies between 25-50. Mana target audience. Mano target audience any market nikech sano gingi issues magidwa solve make skin. To mainly yudo joman gi gine man gi pimples, man gi acne emadwaro sabun. To joman gi sensitive skin nikech an gi sabun moro man gi baobab gi turmeric which is very calming to the skin. So yudo ni mago ema dhipio gi black gi activated charcoal soap. Apele stinde nyaka joma chuo bende aneno kohero weche mag dusruok. Lakini gin gionge listi mari. Gintie lakini ok ging'eny. Mano dichuo konyiewo sabun ok onyiewo achiel, onyiewo kata abich. Obdhi odak go kata seche moko wi nyalo wil ni ng'ane nonyiewo sabun. Lakini mine onyiewo achiel, ng'eni after 3 months oboduogo kamano. Kaka ng'at mosebedo katimo ohala mar loso sabunde kuom thuolo mar higni 5, chiro mar loso sabun e pacho ka chala nade piem bende nyalo mana nyisowa? Chiro and competitive nikech nitie joma formulate sabun. So ka an adwa nyiewo sabun, kosa adwa loso sabunda, nitie joma formulate. As in formulator wacho en gi base ne. Koro ouso ni base no, kaisti itimango idhi mede gik mihero. Tie joma loso ni sabun, titimango inyiewo kama tidhi timo branding ni. To idok joma timo kamano gin gi muscle mang'eny, gin gi pesa mang'eny. Koro gin gi variety. Tie joma ng'eny maloso sabun. Dibed ni loso sabun kende tich makelo ni yuto koso? Amano ken tich kende atiyo tije mang'eny. Angini mana kaka ne sewacho motelo tweng'o mago twango chusi mopogore loso sabun e gimoko kuom tije mabende timo kinde mamoko donge? Ohala pende sintiere gi ber gechiedh nade mara nehero chako gi ber. Ber mane miseyude kinde thuolo mar higni 5 chakre ni chak loso sabun? Ber ne en atimo gima hero. Kata ka onge pesa mabiro gine regularly, atimo gima hero to kata ka puonjo ji mon gitim kamano ok kelo na mor. Aneno ni mano en more important than gide loso pesa. Pesa nyal obira. Akini challenges kata mna chiedh nade magi mabende sebedo kiyudo? Challenges mayudo en mokwongo inyalo yudo ni ng'ato ok ti gi products maler. Ng'ato nyalo nyisi ni otiyo gi shea butter lakini oketo ni vegetable oil. Ng'ato nyisi ni oketo ni castor oil to maybe odhi oketo ni castor oil ma quality ne ok ber. Jomoko gine ok giwe sabun otiek ndalone. Koro ouso ni sabun ma kikete pi kama to orumo. Kata kikete wang'i to wang'i. Koro gik makamago ketho market, especially make handmade soap. Sorry, yudo ni ng'ato dwaro mondo odhi onyo sabun ma
mane duka molos gi kampuni maduong'. Kalure gi achiedh nade moro nikech iloso sabunde chutho dwach ni mag dusruok. Akene bende nitiere gi joma mine na customers magi mosebiro nikanyisi ni sabunde dakane katiyo. Bende nyalo bna nyisowa kalure koda kaka sabunde iloso. Nitie customer moro no kaw sabun ma gine activated charcoal soap. Bodhi botimang'o bo kiko gi sabun moro bo o react gi skin ne. Koro lakini ber na an gi relationship gi customers na. Aloso ga kod gi oftenly. Nikech ang'e ni kikawo sabun ira ma bo lasti 3 months. Koro waloso. Koro eman agone si mapenja ni idhi nadi to nyisa ni yawa sabun manimiya ni okodhi koda maber. Anyisa ni ang'o motimre. Anyisa ni abed gi pimples omedre and gi white patches e skin. Anyisa ni to itiyo kode nadi. Bo nyisa ni abedhe atiyo kode dichiel. Lakini an gi sabun moro ni matiyogo to koro akia gimo cause problem. Koro anyise niya orobi chak discontinue one by one mondine exactly ma cause issue. To after 7 days walosi kiseweo tiyo gi sabunde go. So after 7 days oduogo kendo nyisa ni naweyo lakini mari ni I continued with it nikech naneno ni okonya. Koro aneno ni kwa loso gi customers na over kaloso kodgi then anyalo understand problems magi face gi skins gi. Bende nitiere moko kuom sabunde ma samoro ng'ato kotiyo godo to kowe tiyo godo achiedh nade samoro kuom ranyisi ni nitiere gi pimples duogo. Lakini mago one of the challenges ma samoro isebedo godo. Mano pok ayudo nikech meka gin 100% natural. Onge chemical kata wawach ni gine essential oil mamedo. Koro gionge scent. Koro oginyal bet ni itiyogo kiweyo then gimoro botimre e wang'i no. Sabunde kiloso ang'eni biro bedo kitang'onwa kata nyisowa kaka iloso sabun. Ang'eni nitiere gik manego bed ni ng'ato timo gi ma ok nyal timo. Mono the do's and don'ts. Akini sabunde gi bende kiloso nyalo bana nyisowa ang'o ma kik tim to ang'o ma nego bed timo. Kidwa loso sabun nyaka ibed gi 2 hard oils and 2 soft oils. Hard oils and oil ma kain e room temperature and hard. Kaka shea butter, coconut oil, cocoa butter. Mago tek. Then soft oils and gima kaka olive oil, castor oil. Koro kidwa bet gi sabun maber nyaka ibed gi two of each mokwongo. Then nyaka ingredients min go gi nyaka pass gi through a lye calculator. Ntie calculator mar bakwano sabun. Manyisi ni akiketo shea butter 300 grams, coconut oil iboketo 100 grams, pea iboketo 62 grams, chemical ni iboketo 50 grams. Japiny bende gombo winjo sabunde gi iloso gi kiwango maromo nade? Rapim go igolo internet. Ntie mama moro miluongo ni soap calc and gi soap calculator. Koro igole kanyo ti iketa in your ingredients to o calculate ni. Sabunde kini iloso gi kaluwore gi order ma intiere godo koso iloso alosa mar mondo mi jahero manyalo nyiewa. Aloso mon ngat manyiewo onyiewa nikech kaka wacho ni adwa loso e order ibo rito kata 3 months mondo yud sabun. Koro ang'iya kaka stock nadhi. Mond koro kidwa nyiewo sabun inyiewo sabun maber mo machua maber. Okinyiewo sabun ma poko ikre maber. Nikech waneno sabunde mopogore akene kaluwore gi target market ni jonyiepo customers magi gero mixture mage. Sabun magine activated charcoal, shea, turmeric, baobab, bentonite and neem. At least tinde products nitie. Products kaka neem nitie neem tea. Inyalo tiyo gi tea leaves make neem mondi ikete sabun. Shea butter tinde nitie jo magine
joma kelo shea butter e town. Koro inyalo yudo kata a kg for 1,000 shillings. Neem tea bags, not much, maybe 200. Activated charcoal, be nengo ne ngeng. In fact, kilo so sabun gima ningi nengo mangeng and probably and gine shea butter. To kidwa tiyo gi the virgin, the raw materials, ema ibo yudo ni nengo ne odhi malo matin. Lakini ordinarily and manageable. Bende gima japiny dwaro winjo products gi igolo kanye mar mondo mi los godo sabun. To nengo to chalo nade? An a standard price mar sabun. Molds, an gi molds mopogre magolo sabun man gi maua mopogre. Weight mar sabunda gite gin about 100 grams. Moromo last 3 months. Aya nengo bende nyalo mona nyiso wa mag sabunde ma bende iloso. Pesa ok ng'eny. pesa and friendly. Aba iyudo for 400 shillings. Bende nikech aneno ka sabunde gi pok waneno gi ahinya e chiro magiloso iketo gi e molds. Akina ng'oma nochwali mar loso gi e molds kopogore gi sabunde ma wajathoro neno kata e chiro. Naketo gi e molds nikech gin unique. E molds anyalo yudo maua mopogre to sabun ma okete mold kama king'iya ochal maber. Nikech wacho ni itimo sabunde kata iloso sabunde kiloso godo ohala keni uso kanye? An gi website tauso Instagram tanauso Facebook. Loso sabun bende wang'eni kiloso sabun mana kaka nisenyisa motelo nitiere cold process gintiere kaka ikale mach. Inyalo mana lero ni nyakwaro mgejwang' mar mondo mi obede gi ng'eyo chenro ariyo mar loso sabun gi gin mage. Cold process and process ma inyalo time odi. Onge mach mibotiyogo to okitigi industrial chemicals. Kwa the hot process gin industrial soaps magidwa loso nyaki ket gi e mach. To kikete mach ingeni okikete kata 1 hour obeda e mach even for 5 hours. Mondo chiegi ekikete mold kosetuo the next day itimango iuse. Cold process soap nyaka obed at least 6 weeks mondi use. Akani nitiyo gi mani, itiyo gi cold kosi itiyo gi hot. Nikech cold raneno ka kawo thuolo malach mar mondo mi sabun obed sabun minyalo ti godo. Atiyo gi cold process. Nikech meka nyaka akete e blanket, okiwa, kose kiwa abogologi, kasto aboketogi kuma yamo goyogi, abobet ka lokogi. For another 4 weeks. Eka obobet ready mondo otigo. Okiny makawona peles kano biro limi e kamiti motiegruok. Kwa yudi kiti motiegruok ne joma mine. Akini tiegruok makama ne jok masa moro neno penjo ni to bende wan bende nyalo chiunwa tiegruok makama. Tiegruok makama ichiwo nono koso ne ng'at manene inyalo mana loso kodi kaluwore gi tiegruok mitimo. Ibo chude lakini abogine ng'ato nyalo nyisa training modwaro aina ma sabun modwa loso. Koro kose nyisa wanyalo loso. Jok mantiere Siaya samoro dani moro ntiere Migori akeni nyalo yudi nade inyalo chiwo negi namba mari gi mbui to bende inyalo kara mana wacho pondo ni jo Nairobi kende matiyo gi sabun koso. Mokwongo an gi website. Koro website and www.https.craft-stylish.com. Facebook, The Crafters Agency. Instagram, The Crafters Agency. Telephone number is 0722625846. Binyalo yuda email. Nyalo oro email on info@craft-stylish.com. Chenro ni en mar POK OPOGORE to POK en talanta. In gi talanta mopogore. Ne ng'at man gi talanta ukiny makawuono di nyise nang'o? Kin gi POK ni chaka. Ok inyal ng'eyo ni kubibo chopego. Kin go ichaka to
chieng' moro obo chopo kumi idwaro mondo chopi, lakini kokichako okinyal ng'iyo kubi ibo chope. Benda pele sokiny makawuono kopogore gi pok ma bend wasebedo kwa rango, mano pok mar loso sabunde mopogore opogore. Benda neno kin miyo ma timo gik mopogore, aneno kintiere gi moko kuom usi ma bende sechwe. Inyalo mana nyiso matin kaluwore gi pok mar chwecho, ni chako karango? Achake about 5 years ago. To gima nomiyo mondo achake ni nikech nadwaro sweta ne nyithinda. To no mona ni nyaka dhi e mtumba mondo ayud sweta. Gino ok nomora kabisa. Koro anyaso ni donge gigi nyalo los. Koro achako dwaro sindan, achako dwaro usi, achako dwaro kaka nyalo puonjra monda tweng'. Machutho iwacho ni ka ng'ato nigi mbui, onge gima ok nyalre. Onge gima ok nyalre, inyalo gik moko te, inyalo. Chwecho ni akeni ichwecho mar mondo mi itim godo mana kaka ni yero pok mari koso itime yor ohala? Achwecho ohala. Takeni chwecho mopogore opogore ma bende sebedo kitimo, ginyalo yudgi kanye ne ng'at manyalo gombo kata mana dwaro mar mondo mi chwechne? Mostly magi nyalo yudo achwecho mont, orders, an gi order kose achwecha nikech adwa mondo ausi, nikech koro sani ng'eni wan gi koyo koro iyudo ni an gi scarves, ng'at ma bohero, wan gi socks, nyalo chwecho ni socks, tie sweta ma nyithindo, tie joma hera ni ok gidwa ka gine tingo uhuru bag, onyalo tingo gine, nyalo tinga tote bag kama, ti wuotha kode. Kaka ma en sweta ma a 6 month old baby. Tie bags, mokete beads. Tie gine, tie tote bags. Nyalo kita shopping ning moro kanyo matin. Tie scarves, koro koyo ng'ich, koro nyalo yudri gi gimoro kanyo moro ma unique, mok yud go gi ng'ato. Magi nitie dukana e website, kata Instagram gi Facebook. To kodwaro socks be wanyalo loso ni. Gin gine wach ni different. Mokwongo nikech usi mwatiyogo. Usi kaka ma en imported. Koro of course ningone nyalo bet malo. Kata make socks gi usi ni en imported. Koro magi nyalo bet 1500. Bag ni 1500. 1500. Sweta manyathi nyalo bet 600 bob. Apeles nikech odiochieng' ma kawuono nwarango pok mari mar loso sabun. Chutho ang'eni chwecho to biro mana iye kaluwore ni in iwuona emilosogi. Okiny ma kawuono dong ber bende kinyiso nyakwa Ramogi Juang kaka isebedo kitiego joma minegi bende sabun wang'i kaka iloso donge? Sawa. Kok manya kwa Ramogi Juang gisani Apeles oseterowa kaluwore kod pok ma bende otimo. Gisani wadwaro dhi e training kata mana kama bende otiege joma mine mano mantiere ka mar mondo mi onyiso kaka iloso sabun. Wan bende wabede gi ng'eyo ni sabunde molosogi ilosogi e yo machalo nade machiegni achiel kachiel. Amoso ute, odiochieng' ma kawuono wadwa loso sabun ma activated charcoal soap. To mbele na an gi olive oil, coconut oil, gi castor oil, gi shea butter. Sabun madwa loso kawuono en handmade soap or artisan soap. Magi sabun miloso matin tiloso gi e yot. To kapok ichako loso sabun nyaka ibed ni ikri maber, in gi gik mi need te, to nyaka ipimgi.
Koro adwa chako pimo shea butter. Koro asepimo shea butter. Adwa pimo olive oil. One need 180 grams. Abo logie gine a container mabo mix gikite. Wadwa pimo castor oil. Castor oil one need 45 grams. Resto abo pimo virgin coconut oil. Ma one need 112 grams. Mogik ni en shea butter ni kitchen solid wabo pime kaisto wabo hite mondo bet gine mondo bet liquid mondo bet pika kamokogo. Shea butter one need gine 112 grams. Sami loso sabun and very important mond ipim gik mitiyogo. To kaki neno ni wangi olive oil, castor oil, coconut oil, gi shea butter. Koro for it mondo bet sabun nyakwa med gi pi gi caustic. Caustic ene the chemical ma make gi bedo gine chemical ma bet sabun. Koro abo pimo pi. Pimo need and 139 grams of water. Then mind a caustic. Caustic ni nyakibet very careful kode nikecho nyalo wangi. Koro mai be wapimo to mai one need gine 62 grams. Wakiko oils gite. Kwase kiko wa warm gikendo mon gibet maliet matin. Koro kaindi an gi caustic or lye, better known as lye, to my pi. Koro ki mix caustic iole pi matin nikech onyalo explode. Iole mos. Iole mos ti stir ki sami iole no. Osebet maliet, ochal milky to liet. Koro nyaki bet very very careful kode. To wabo kike kama nyako bet clear. Kaisto kose bet clear e kwa kete gine emo. Koro sama podwari tomo wabo kika kamae. Nyalo we matin. Samarito gine mo mondo bi wanyalo pimo temperature mondo ange liet ne. Kaki neno no at least ochopo 70 degrees. Koro mobe wadwa pimo en giliet marom nadi. Mo chopo 80. Koro wanyalo mix gi. Reason mwatimo kama en nikech mondo wabet gi balanced soap to wa mix soap gi chemical at the same temperatures. Koro walo chemical to wakiko. Kaki neno already osechako bet thick matin. Consistency ne o change. Koro process ni iluongo ni saponification. When the lye comes into contact with the oils, the process is called saponification. Koro abo kike kamai. To kimulo gine, kimulo container mationi oliet. Koro wabo kike kamai, wabo kike.
to nikech waloso gine activated charcoal soap, to nwase keto activated charcoal soap kando, wabo mix, wabo ole yeka. Activated charcoal soap no, activated charcoal kaka medo ni ilonge ni additive. Additive en gimora mora mimede e sabun kise kiko oil gi chemical gilai. Koro abo kike mana kamano. So seche moko ibo yudo niya jitiyo gi stick blender. Reason magitiyo gi stick blender en gi make this process much faster. Mon kik ngato chunga kanyo kaloka ka star sate mixture ni. Nikech nyalo chung kae for a long time. Abo mede almond oil. Rangi ni poko mora, koro adwa mede gine, adwa mede activated charcoal soap, gine powder, mondo med baked black. Koro iras asemedo, adwa mondo bet rateng. Koro process ni ikika kamae nyako bet thick matin. Kose bet thick ekwa kete gine e silicone mold. Kaindi mwabo kete mondo cure for at least 7 days. Ekwa bogole kaisto waketa kumoro maler oko mond yamogoe nyaka gine ochop 6 weeks. Eka obobet ready for use. So koro kinena kama at least osechako bet thick, koro wachiegni gikete gine silicone mold. Inyalo kete mold mihero, okoro mobet kakama, lakini obede a silicone mold gimanyalo kao gine a lot of heat. To kidwa kete chuma nyaka obed gine stainless steel. Kikete a plastic moro kata container ma oken stainless steel, then mixture ni nyalo wango gigo. Koro kaka sani oseromo. Koro osechopo seche mwa wadwa ole mixture mwa loso no e mold. Silicone mold inyalo loso mihero. Inyalo nyiewo mihero. Man gi shapes ma different. Kata maua ma different. Koro kaka en kama wabotere mondo waume gi blanket obed kanyo for 7 days. Mond process no orumi. Process ma saponification no orumi. Nikech process mwatiyo goka en cold process. Koro okwaketo sabun dwani e mach. Kikete mach eka udhi piyo to onge need ma to cure. Lakini nikech watiyo gi cold process nyakwaket sabun dwani mondo cure for at least 7 days. Koro abokawe abodhi tere mondo aume gi blanket for 7 days. After 7 days wabogole obo harden kaisto wagole a mold. Kaisto obobet gi shape mora shape kakama, or maybe star or something. Yeah. So abo kawe koro monda tere kuma obo kiwa.
Nyakorom Gajwang' iseneno kaka iloso sabunde. Kata kamano kapok watieko chenro ni, par ni ma en achiel kuom kar tiegruok ma bende nitiere mana e gwenge mag Ngong, Bure, Nairobi kama bende nwayude Apeles. Bende odwaro ng'e ni kar tiegruok ma kama gin ang'o ma bende gitimo. Abiro romo gi achiel kuom jokanyo mago board members mano mar kar tiegruok ma kama ma bende biro bedo ka nyiso ni gin ang'o ma bende gitimo e kar tiegruok ma kama. Nyinga en Esther Odhiambo. Sani wantiere APMI Center. APMI in full in Africa Peace Mission Institute. Kama wapuonje young people, wapuonjo gi entrepreneurial skills. Wantiere Ngong, ndara miluongo ni Hilltop Road, Ole Polos, a ward mar Ololua. APMI ne wachako ka wa connecte gi program moro ma ne wachako higni mokadho ma iluongo ni ACDC, and kane waneno tich mane dwarore e area ni mar reaching women, children, girls gi boys, kawa reach gi training mago eko manyalo konyo life gi, emomiyo ne wa scale up to APMI. To APMI koro en a project ma is under the Mennonite Church. Kanyo ende ma wayudo konyruok wa nikech trainings ma wachiwo kaendi gin highly subsidized. Sani wapuonjo sombe mopogre opogre. Wantiere gi somo miluongo ni computer assisted learning. Kaerien kama students kobiro to gipuonjre subjects mago eko ma gin go gi interest ma onge kony mang'eny moa kuom japuonj. Kaeri wapuonjo young people training ma opogre opogre. Maduong' ahinya wapuonjo korka soap making, and soap making kaendi en puonj manendo makonyogi yudo tich mapiyo. Kendo wayudo ni puonj gi eki target mine mago eko maonge gi source of income. Kendo wapuonjo young people mago eko bende ma pok oyudo training to gin gi haja mar yudo income. Koro puonj mar soap making niendi en puonj ma konyogi gi yud pesa mapiyo, nikech bende en training ma ok kaw kinde mang'eny. Koro ka gitieko training niendi, immediately ginyalo chako earn income from puonj magiseyudo mar loso sabun. Koro kuonde mag sabun kaendi ipuonjo gi sabun mar facial, nitiere sabun mar liquid soap, nitiere sabun mar jik, mago eko duto ipuonjo gi kaendi. Koro kose puonj gi to ginyalo timo ohala gi puonj manendo mosemigi. Kendo ka ipuonjo gi bende kaka ginyalo chako ohala mar puonj mago eko magiseyudo. Koro kane wachako program niendi, ne warango kuonde ma wanyalo yudo jopuonje mago eko bende man gi interest mar miyo rowerni dongruok. Koro nayudo information mar a certain lady ma iluongo ni craft style. Kane arango pages mage to nayudo ka en ng'at ma nyalo tiyo kodwa, nikech obende en ng'at ma tiyo gi just materials ma are readily available in the house. Ok gin gik ma very expensive, gin gik mago eko ma are affordable. Nikech be kawarango area mar target wa, gin joma low income, and ne wadwaro tiyo gi
ngano endo manyalo connect wagi market ma is very easy for our learners to yudo clients kagisitieko somo. Koro ne wayudo Apeles Kireru en miyo manoendo ma loso sabunde gieki mopogore opogore and en gi duka mar online bende. Ginendo bende mano omorowa kabisa ni okochuno ni nyaka ibed gi a physical shop. Ina gi online. Koro magi gik ma wapuonjo young people sani ni okochuno ni bed gi duka kamoro. Ka in gi online page, mago eko duto opuonjo gi kaka gibro uso sabunde gigo eko. Kendo kaka giyudo customers, kendo kaka gibedo gi stock, kendo opuonjo gi ka chieng' utieko training niendi bro yudo ka osepuonjo gi bende bookkeeping, kaka gikano pesa gi manoendo ma giseuso sabunde gi. Koro gibedo gi record mar progress gi, kaka giyudo pesa, kaka ginyiewo materials, gin gi clients gi mabe ginyalo timo follow up. And bende wayudo ka en gi various other talents ma bende gin gik ma onyalo demonstrate ne our target group ni okinyal bedo kech ka in gi several talents, nikech moko nitie bende ma wang'eyo gik moko to kwang'e ni gino nyalo kelonwa pesa. Kaka koro en ng'at ma chweyo sweta, inyalo paro ni ni ma ok nyal kelo na pesa, lakini kichweyo bi yudo orders ikete Instagram, en picha ma ji neno, then ng'ato nyalo wacho ni twang' na mano endo, and then by word of mouth iyuda clients mang'eny. Koro Apeles en a very good addition to program wakaindi manoendo manyalo chiwo entrepreneurial skills ne the young people ma watarget, kata mine magoeko ma ntiere gin housewives to giyudo something in addition to ginendo ma mzee omiye matine ot, en gi something in addition to that ma bende onyalo make the family even more comfortable ka onyalo tiyo gi skills go mondo oyud extra income. Nekoro mgejonge kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar pok opogore okinyi makawuono. En geno mara ni iyudo puonjruok achiel ariyo adek ma bende nyalo ting'o okinyi makawuono. Puonj makende mato na wach ni an kaka Sharo na yude chenro mar odiochieng' makawuono. En ni onge mok nyalre. Apeles osenyiswa ni gimoro amora ma bende dwaro timo, mbui ntiere, YouTube ntiere kanyo, ntiere jok mosetimo tije mopogore opogore moteloni. Koro kidwaro tiegruok moro amora idonjo mana e mbui mano mar YouTube. Dong wared kendo juma mabiro sa en chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi pile ka pile, mano chieng' tich ang'wen. Chakre saa 3 nyaka mano chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi, chenro mitayo kod Ana Sharon Ong'ao. Oriti uru wanere kendo juma mabiro.